Jong'wech mawuok e kidienje mopogore opogore mag ng'wech gi piem ne otieko tiegruok mar ndalo 2 mano bagi ne jong'wech ma ikogi ne ngima tok tieko piem mag-gi e ngimagi. Chenro manotis ni Athlete 365 nobag kod nok. Kalu Kanute mar piny Mali mane tugo basketball, Humphrey Hayange ne gin kuom jogo manochiwo rieko ne chenrono. Ma en achiel kuom chenro manok ma bende gichiwo godo puonj ne jong'wech kaachiel kod hocho makonyogi dhi nyime kod lony magi kata talanta magi oko matuke. The most important thing that is coming out of this session is impact. You as an athlete, how are you impacting people around you, the community around you, the world, away from your sport? And how are those people feeling your impact? We celebrate athletes during competitions, before competitions, but a big issue has been after the event, after the competition, what happens next. And Career Plus program really talks to this period. We are happy over the last 2 days to have athletes who are in Paris.